Jwan waseka yuwe masaro nyo kataka yuwe dhimbele tuak dhimbele kata studio kaka wanoko mara yamo ni Japuonj Joseph Sai kende maoko yudo mbaka mwagoka wane break kata kama nobukoni tok chenro kata ma wayudo kaka wadhi mbele achal kama ntiere karkae ang'e tiki mathoth ahinya maja nyuol kata sani bende penjore moko bende osebedo gi thuolo mar ng'eyo daktari den mondo mi aduoki e twak kae mar mondo mi lernwa iwacho kacha nitie weche mag klastas madhi bedo kaka irango ni to iluwogi e yo mane sani wadhi bedo ka nyithindo riwre kod sikunde mag senior to kae lek manu ntiere godo kachiel koda ka weche magiwacho ni en exam chakoro no bathe mana assessment mondo ni biromo manu ma dhi mbele to bende oge ng'ama nuoyo isudo mana kacha ki imedo mana gero rikisudo kar clusters kae akia classification mago mag skunde national akia ni kure maka no witoko duto koro kalore kaka en sani weche mag national gi gik machalo kamago nodiro koro sani gima gitimo wan gi skunde mabedo in 4 clusters wan gi cluster 1 ka idhiro kosting'o skunde mana nie national schools chon gi moko kendo nomede ma iluongo ni extra county schools nodhi okede cluster 1 kaka kidhioma be idhiro ka skul machalo Gandi mago tendine nie cluster 1 chon national schools ne wan about 115 sani cluster 1 aparo ni wan sikunde chiegni 260 gi wiye. Now cluster 1 schools chik makoro nitie sani dwaro ni nyaka gikaw pathways adek te nyaka gibed gi STEM nyaka gibed gi social sciences and languages nyaka gibed gi sports and creative activities creative arts. Now cluster 2 modong manone koro the extra county schools manitire ndalo kande sani the number in about 700 around 700 kanyo gin bende jo idwaro ni mondo gikaw the 3 pathways masekwano kande mondo me the pathways go be well established. Now cluster 3 need about 1,300 and something schools. Mago are the former county schools. Now these ones, thothgi bende they cow 3 clusters, but oyenegi, I mean 3 pathways, but oyenegi kupo nintie pathway ma okun godo mabera in terms of jopuonj kata in terms of facilities to nyalo timo 2. Now cluster 4. Now cluster 3 are all boarding schools, county schools mar boarding. Cluster 4, again what you might have called, now what you can call day schools now. So cluster 4, one give about 7,200 schools. Now cluster 4, Edward Nimondo Berege, at least 2 pathways. The only interesting thing is that STEM pathway is compulsory. But then all schools in Berege STEM as a pathway. Kaito after that, to kore nyalo medo moro kaine cluster 4. Now gimomiyo kama ningeni kata mana chon nikech cluster 4 kine kaka STEM nigi gik mang'eny ningeni kata chon ne wan gi biology nikech within the pathways wan gi tracks mar pure sciences mano tingo biology, chemistry, physics, maths is compulsory kanyo endo. Koro nikech gin gik manipuonjo kata chon gin compulsory nikech kata koro ne wadhi CBC to mago gik manyaka puonja, and most of the schools ginya bedo gi shortages here and there, but they have something minyalungo pure sciences. Then we have the applied sciences mano makoro chalo home science, computer science, agriculture and things like that. Mano bende is a track within the STEM pathway. Then of course we have the technical studies where makanye mangeni those sikunde may not have the facilities. Koro yudo ka nyathi mano yiero STEM obiro yudo ni en gi thuolo at least in each of these schools. Kaka ne wapange ne wadwaro ni STEM okaw 60% na nyithindo mae junior kadhi senior. Kaito nonego bed ni social sciences kaw 25%, kaito sports and arts ne kaw 15%. You know that is the plan. To sani ngeni nyithindo have already applied. From the data I was getting, I'm told about 51% have applied for STEM.
About 30-something or thereabout have applied for social sciences, and then the others have applied for sports and arts. So I think that will grow gradually. But I think for me, Kenya neno kaber kabisa ni ketingeni kakana kweni skunde te ne puonjo those sciences. Nyalo be ne oken gi facilities mabera inya to ne gi puonjo. Matene kanya thini of the day school me bath dalau to nyakiro ka gin gi nyalo timo biology, gi nyalo timo physics, kata en mana mobile lab to gi nyalo timo mage de godo mbele. Kora pane kanyo taneno kopangore maber. Kato kendo gimo chak bedo maber. Ningeni marks magide they go a senior secondary. In any 20% no kipsea, but not in primary child. Then 20% also work a grade 7, grade 8. Korupen manyo getemone, they mamio get 60%. Martin Yakabinti trend most and kumyathe, kaka winjo ja telo mangi school migori chande, pimo. Nitika kusene no kanya therengo. Maka koro de do max mage kalori gi moyero to do kamo de odonje koro mane kaka ngeni orengo sane mano me na nyisi ni sini ok dhi bedo mateka inya nike jopuonj be ne okogola par ne okogoli and space begin godo to jopuonj me sini gi makolo nyo se chake mapanie changene timore and retooling ma SG wo e chande yet angeno se chak teri through training. And I want to make wapi mama no mori kabisa. Ingeni ki train kaka japuonj, ana train kaka japuonj kenda se train japuonj. Gimilu ni pedagogy men style mar puonjo. Ipuonji te. Ingeo kaka inyalo timo lecture, inyalo timo discussion, inyalo keto nyithindo timo role play and all this. Kuri gimina no lungu ni retooling. Hivi parni gima no puonji to nyocha okiti godo kaluwogre system manyo entiere. Koro it is very yot mondo mi jopuonjo pick up mondo megir ka ginyalo timo. Koro mage gik ma ang'eni nyocha dhi mbele an nyocha okan part of it, but those are gik ma nyaka tim. And then